Weche mamoko bende koro kawere mag siasa ni kambi mar ong'we yamo Safaricom ojiwo oganda Kenya motiyo to kod line mekgi kata sim card mondo koro rang anena ka otim andika makare ne line mekgi kapok obiro chopo dwe manyien ma en dwe mar ang'wen. Mano en kaluwore kod chik ma bende koro yandi oseketi to kod duol mang'iyo tudruok e pacho ka Communication Authority ne kochopo dwe mar ang'wen to sim cards mago ma bende ok otimnegi andika kata jogo man gi chandruok ma samoro kadi mare ondikore nyadiriyo gi neno opogore to en gin simbego ma bende koro ibiro lor. Ne oloso to kod Mikai Alisa Wete ma bende en jatiche kata bende jakanyo mar Safaricom bade ma Kisumu, kendo koro no lero mathoth ahinya kokadho e tipo mar Lolwe TV. Registered dibedo switch ilore mapiyo piyo. Kore mamiyo watemo nyiso jogo matiyo gi nembniwa mag Safaricom ni kauru thuolo makende mondo udhi Safaricom shop, udhi Safaricom dealer shop, unyalo dhi kata mana agents, timo registrations goeko, to gima muhimu ni dhi gi ID mari. And I want to clarify this one specifically to those maybe maonge gi ID. Inyalo kata tiyo gi passport, it is allowed. Companies inyalo dhi kanyo tiyo gi registry, or for nyithindo inyalo tiyo gi birth certificate. Yes, I think I will just ask them to do something before we go there. To kineno ni you put in mabor monedi kurero, but you can still just go and dial *106#. Alafu idi ti check number 1. Kisa check number 1 obro kelo ni ka number ni and registered with your details. *106#. TV number 1. Yeah, kisa bikanyo, it is going to show you numbers registered with your details. Donge. Yeah, don't ask to talk mano. Kaniti number mora madibed ni recognize ma oking'eyo. You can simply dial or if kata chande to select option number 2.